Moko kuom johala ma Kisumu Bus Park koro kwano lal maduong' bang' mach wang'o ohalagi ma nengogi pod ok oyangore tok mach muoch okinyi mane piny oru godo kawuono kendo wang'o dukni gi stondegi. Mach ma kamano ma chakruok mare pod ok oyangi oweyo johalago ka koro ywago lal maduong' ka giwacho ni gilalo mwandu mathoth mokalo kendo manyalo hewo milion 3. Gikwayo kony kuom sirikal nimar ohandgi manyicha ne en yuto margi kende ka bende gidwaro ni mondo oket okenge manyalo geng'o masiche ma kamago. An gi mwandu moromo 90,000 to gi wang' gi te. Koro akwayo kuom jotendwa ni mondo gikonywa, gigednwa kata ka ginyalo yudonwa gimoro matin nikech an nchalo gi pes loan. Koro akwayo jotelo, city manager gi jatendwa gavana mondo ubunenwa, unenwa huruma mondo une kaka wachako nikech wan gi nyithindo madhi skul. Wachni kane owuok gotieno to oyudwa off guard kwati wasedok e utewa nikech ng'e kaka sirikal manyong'o ok dai ji tiyo 24 hours, en odai ni koromo sa tidok ot. Koro kwaseloro gikwa duto mwadok ot tigonwa simu dier otieno gimoro saa 7 ni stima omuoch wang'o utewa. Koro mondo wawuog mwachopi wayudo ka gikwa osewang' te. Bende nyong'o be nyaka ng'e olaw wa mondo ji oti 24 hours kaka noseyudo city ma Kisumu. Gimoro ni watiyo half ema kelo wechegi. Jo Kisumu County Fire no ok owuok sama dwarore. Ne gibiro giyudo ka koko chako wang' matin to gilewo ma gik moko owang' mang'eny. Kaka an gi dukni 2 ma nyocha uso electronics gi gig stima. Awito machiegni gi milion 3. To wakwayo johala moko kendo gi jo community ni weweuru modong' matin bende kik koro donje dukni moko ma pod nigi gik moko matin uchako ketho.